ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono nyakwara moga juang' jopuonjre mago moheo 400 mago jopuonjre kaachiel kod jopuonje mago mag Skund primary ma Ogada mabende yudore South Kabuoch Ward mano Ndhiwa sub county e county ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono odwok dala kaluwore ni jogo mabende ochung' ne thieth e county ma Homa Bay kono oyango ni skul no onge kod cho. Kata kamano nyakwara moga juang' wach ma kamano bende pod walun. Katinyisi nyakwara moga juang' wach makamano jafombo marwa mayudore county ma Homa Bay mano Alia Beach biro luono machiegni kalure ni apisas mabende ochung' ne wechego mag thieth e county ma Homa Bay nyaka sani oyango ni skul no mar Ogada primary school nyaka sani ok owinjore ni jopuonje kaachiel kod jopuonjre obede skul makamano kaluore kod nok mar chopi mabende onge skul makamano mago mabende iluongo kanyo ni pit latrines onge e skul no mar Ogada primary school mayudore South